maromo nadi winjo kanyo Maureen kaka mwalimu Zablon Awange wacho ni kata bedni en Lion Share mabende no mimiga mochung' weche mag somo to omenda makama okoromo. Wacho kanyo ni sani piny owacho nitiere koda gowi mano mar siling bilion 59 mano mar capitation, omenda ma piny owacho oro e sikunde mano mar gayo jopuonjre mar mondo misom. Japuonjre ka japuonjre wacho ni bende chulo siling 5,000 ma sirikal pod nitiere godo. To ng'ini capitation bende eliech ka iwacho ni the elephant in the room nikech kor gi modeko bende ng'iko chenro mago mag weche mag somo. Maureen. Sharon, Kenya is a very interesting country. Tawuoro kaka wasetemo kaka jonyuol nikech ing'eni onge jatelo ma osebedo gi dwaro mar mondo gik moko timre kare Kenya ka. Tawacho ga pile pile ni gigi ni intentional nikech ng'ato kosebedo malo kuchucho to jo mani piny koro kochune. Ting'eni piny kae emoting'o the masses. To the masses gi ka ok ing'iyo gi mana maber to mana kaka Mr. Zablon owacho no, try ignorance. Nikech koro kata ng'at mano dhi school amwa to bedo mjinga. To gik moko makoro sani neno kata ka waneno e Kenya kae sani nikech kirito piny maber to kata ng'at madwa wuok mabiro nyisi ni go koko demonstrate dwaro this and that iyudo ka onge. Ting'eni one thing ma wawil ga godo samoro ka wabete kombe mag telo go en ni chopo kama koro idiyo ng'ato to the walls ma onge gi any other option ma kata bed mane no rie kisemiye knowledge kaka koro ker manonindo Kibaki no make sure ni nyithiwa gi no omi otieg gi maber e weche mag school ka. To kisetiege maber to kendo pod pachi moro paro ni en mjinga. To koro bro rwako kondo mar ujinga no to bro wuoko ko to nyisi ni ok en mjinga kaka iparo no. Nikech nyaki meet needs mameki. Nikech janyuol ni ema wawacho pile pile kacha ni bende yudo ka chulo nyaka tax. Koro kaduogo back adhi oko matin but it was intentional mondo mi I build what I'm trying to say. Koro kiduogo kae to yudo ka budget ni rio chalo kako chalo nitiere deficit ma kata mana sirikal no kochulo pesa on every child nitiere siling 5,000 mane ok gi remit. Magi oromo nyisi nango? Oromo nyisi ni jogieki are not interested e konyo piny. Nikech Sharon wacho ga pile ni nyathi kikaw mitero school in a proper manner. By the time mimi this free and compulsory basic education ochopo mana form 4 no kende. Ti yudo ka nyathini eri onyalo beda ng'at makoro nyala timo gige en gi pache oloso godo gigene. Ing'eni gini odhi to golo ni weight moro madini bedo godo kaka piny, kaka society, kata mana gi kaka a nation itself. But these people also they too far to forget nini tiere power moro in a person ma okinyalo press enough. Obro chung to bro kwiri. Koro aparo ni gima koro dong nwa sani kalore kaka sirikal timre ni en ni mondo wamed jiwore. Ena kora tag of war. Sirikal udwaro kama to kwa bi yienu. Nikech nyithiwa must go to school, Sharon. No, wahinyore dio. We have to admit ni wahinyore already. But we cannot keep silent. We have to keep demanding. Ni gigi kinyaka timore. That's why winjo kwa wacho ni ya e budget kachacha nitiere pesa mag help. Ino kata mana nyithiwa gigi chandre